Tigruok mar rawere miluongo ni Elite Youth Camps biro ting'o jotugo maromo 1,000 higa manyien, kama en geto miyo nyithindo mathoth thuolo mar yudo tiegruok e tuke mopogore opogore. Bang' bedo gi chenro mar tiegruok kuom jumbe 3, gikone to tiegruok mane obagi e dwe mar 12 nochopo giko mare, ka jotugo duto e kidienje mopogore mag tuke noyudo tiegruok margi kokalo kuom jopuonj mag tuke. Jotugo 7 mane oyuoro e tuke mag pinje duto, jotugo ma hikgi ne piny mar 17 gin moko kuom jogo mane oyudo tiegruok. Duol mar Kenya Academy of Sports keto chenro mar tiego jotugo kapod gitindo kendo wuotho kodgi nyaka gibed jomadongo, kama en ranyisi ni Kenya nyalo biro bedo gi jotugo manigi lony e kidienje duto. So that you can open the door for our national teams. I'm seeing the welcoming remarks. Then you will not continue in the training. Because I'm seeing Vice Secretary. And you can see the effects that we have had of having a good camp. We will uplift sports over a period, and soon we will have more medals in our international arena. That is our desire. But whatever Kenya Academy of Sports is doing, tapping talents from down there, exposing them, inamaanisha we are going somewhere. Out of that, tumepata pia players wana join Women Premier League, na NSL teams, na KPL. We are proud to be part of this team. Na me personally, nitazidi tu kusema, I'm a proud product of Kenya Academy of Sports. Na imenisaidia kwenye nimefika.